to kete sekta mar somo ko kata ng'ade slebe to ong'eni siro somo mar nyithindo bende kinyo bedo gi jo Kenya manyalo bedo jok minyal dewo. Ang'o mono sirikal keto maine sekta mar somo e pachi? Problem waseneno ka over time wa politicize wach mar education. Yudo ka koro policy moket ka koro joket CBC ni. Uhuru kano ochake oweka ka Ruto donjo oloko gik moko. Ineno. Yudo ka koro system policy mar education lokore to implementation bedo politicized. CS wacho gima hama Nairobi to gino ok tumre. Why? Emna mibadhi achiel mowacho ni. Korido ka pesa mar education iketo kaka sani kirango last year noyudo almost 700 billion oketi education sector ka. Penjri ni pesa ni adi machopi school. Tiyudo ka ng'eny pesa ni ok chopi school. Ng'eny ne remni bureaucracy mar Ministry of Education ka. Koro sirikal nyaka match gik ma giwacho kod gik ma gitumo in actual sense. Wach gima waneno mang'eny ne ni pesa mar education, yes, wanyalo wacho ni education ema receive the biggest percentage. But ng'amose gatumo the true costing market nyathi school. Pesa nyalo bedo nok ong'eny ahinya, oro romo, lakini ng'eny ne lal. Because of angono bureaucracy moket mang'eny kod corruption. Wajo moket monego bed ni tumo oversight. Iskunde gi chakre BOM kidhi Director of Education. Tido ka ng'eny jogo wuotho mini skunde kaka o pesa. Kinde ma school oyaw hama tido ka gidhi skunde go to gi preside over ging'en gik maricho gitimore to jopuonj go kawo natua. Kata ka do ka ng'eny parents tumo demonstration ka. To japuonj king kosebiro TSC kata kosebiro Ministry of Education ka onge kumodhiye. Odonga kanyo. Koro ng'eny ji osebedo ka ywak ni gigo koko to sirikal ok kawo ang'ono ok ojiwo implementation mar policy. Gima nyalo wacho ni mondo education sector ok onego bed ni laro pesa kod other sectors. Ka wan kod clear priority wach mar education Kenya ka. Pes education onego bed ni keto thenge teni mi first priority. In fact onego bed ni bedo first charge i budget mar Kenya ka. Ado gik moko modongi education kod health are very important. To kwanyal keto nu waketo budget bang dwa achiel watumo supplementary bang dwa chariyo kendo watumo supplementary tido naka pesa meke education kami isiki ngadi. Koro gik moko monopang te. Classes mondo beni gero, laboratories mondo beni keto, jopuonj mondo bedo recruited oko bedo recruited. Nwach pesa dhiango. Pesa koro dhi gik moko meno ha koro Kenya Kwanza luoro kod piny gi ichiwo pesa ka kia 5,000 2,000 gigo ok nyalo konyo ji. Gima nyalo konyo ji mobedo segolo ng'eny ji idhier mang'eny en education. Koro nyakwa mi education priority. To waket pesa kacha moromo to pesa no bende kosekete odhi school chon. Ok ni wacho ni wan locate to bang igeto pesa no kochopi school. Ato kinigi so nangono pesa mano hokel no mego koro mego gi bedo kaka bad written off. Skunde gidwa chulo gope gang'o ka pesa ni mene gisepango ni gidwa tiyo kod koro ok nyal biro. Ruto njo wacho no keto pesa mar the first time no kelo pesa mar first term. Kuwarango matutu wadon pesa no ng'eny ne dhi chulo gope. Mangiso ni kata mana bang chulo gope gi. Skunde mang'eny ok dhi bedo pesa mar running the school. Ibono ka dwe mar ariyo ka nyithindo mang'eny riembo. Kora paro ni ka nyalo match policy pronouncement kod implementation to wanyalo bedo kod success education sector. To ka oketie siasa to kaka bwana nowacho ni education system Kenya ka bro chako dhi piny. Tibodo ka ng'eny ji tieko school to gima ging'eyo ok nyal compare otas ma ng'ato nikod kaka certificate kod capability mare kaluwore kod sombe. Meno bro tumore machiegni. Mwalimu Faith Mzomo kantie Malinde wacho ni